Kendo maromo ojende 18 oyudo thuolo e ndiko mar obila manyotim e kaunti ma Turkana e kinde ma kwan mapiny mar ji ema nyochopo e chenrono kipimo kod tielo mokalo. Koloso e alap ma Moi, komanda mar obila e sub-county ma Imbo ma Turkana Peter Wahome olero ni ojende mathoth ne orem bedo kod rang'iny madwarore e kepo mag obila, kata kamano moko kuom mago manorem chopo to nyiso chuny mong'awore bang' rem yudo thuolo ma kepo. Gijiwo migawo mar arita kwe kotelnegi kod Kipchumba Murkomen ma en jatend migawo mondo onon malong'o kaka itayo chenro mar kepono. Among the selected one, we have four females and 15 male who will be distributed equally. So that is it. It was a successful, and we're happy with that. Most of them were medical issues and about height and body features, but most of them are well qualified. Napenda kuambia Waziri Murkomen kwamba vitu ambavyo vimefanyika hapa leo si halali na si ya haki. Manake National Police Service itabakia kwa watu wa matajiri na mabonyenye, ndio manake mwisho ya siku they don't deliver. What they end up doing, receiving like wanachukua, they are doing corruption right, left, center. Kindly, mulisema kwamba recruitment itakuwa free and fair. Hiyo free and fairness iko wapi kwa si maskini? Kuna watoto yatima hapa wana baba kabisa na mama wenye hata wana watoto. Heri mimi hata nimebaki kwa watoto wangu. Kuna watu wana hata hawana wazazi wote wawili, wanawachwa wametoka na makaratasi kama wanalia. Wewe uko wapi kama wewe ndio unasimamia mambo ya recruitment iko hapa? Mbio uko sawa, zoezi uko sawa, mwili uko sawa, lakini mwishowe unawachwa. Wanachukua mwenye hata hakumaliza mbio, wanaokota huko nyuma, wanaleta ende anapata kazi. Wanakuja wanapata mwingine hata hakukua, wanakuja na gari yeye anapata barua. So sisi tuko na machungu, tujafu